weche motenre kod weche mag somo mamoko kopogore kata mana gi JSS. Wach capitation gi wach school feeding program kwatieko. En mana ni hadaro dhi kaunti ma Kisumu nyakorom jwang' jopiny bende chiwo pachgi kaluwore kod twak ma wantiere godo. Wanyano moko kuom jopiny kaka noloso e kaunti mano ma Kisumu. Nyinga Judith Ogada, an jadak ma Kisumu City, kendo janyuol, at the same time an human rights activist. Anyalo wacho gi chir ni TSC otimo kosa kuom riembo jopuonj mar JSS mane odhi e maandamano. Maandamano en gima oyie katiba mar Kenya. And dhiro andamano manigi andamanano emomiyo negi TSC obet kodgi e mesa. How comes ni koro iriembo joma no participate or joma no luongo strike ni? I demand and I request our government to consider these people because gin jok moko man gi familia, gin gi responsibility, gin jo mose somo gi pesa gi mo qualify ma ok onego beni gibedo victimized. Nyinga iluonga ni Vincent Ofafa, ajadak ma Kisumu ka. Kalure gi gima TSC notimo, ok en gima ber nikech jo internship gi gin jok ma koko onego beni ndiko tich ma onego beni gibedo permanent. Koro ka salary gi tin to gin gi ywak to kwinjgi ok en gima ber sana. 17,000 ok en pesa minya wacho ni ng'ato nya survive go. 17,000 mano ok en kata iyoni ni ng'ato chulo rent 17,000. Koro 17,000 dang itim go shopping, dang iter go nyathi school, dang imbe ikonyri go, dinyiew kata lewni. Mano ok en gima ber, en gima akwedo kabisa. TSC onego bed jok mane giseriembe tich mondo giwinjre godo, onego med gi mshahara. Mano pesa matin kabisa monego beni ng'amo tieko form 4 ema chako go live. Nyingaga gin Michael Keyo Olweny, ajadak ma Kisumu ka, kendo kaka organizing secretary mar bunge la wananchi Kisumu County. Nye jopuonje makonyo nyithindo school owuok ka dwaro ratiche, en gima kare ka ng'ato owuok ne dwaro ratiche, onego miye ratiche. Omiyo wakwedo ondamo mamalo gima ne TSC okawo, omiyo wawacho ne jopuonje mar JSS manyomi barupe. Adwa ni mondo ung'e ni bunge la wananchi mar Kenya mzima, wadhi mobilize bunge la wananchi Kenya mzima, kamora mora kikuluoro.